Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV. Weche manyien mag Kacha biro ni sani achiel kachiel kuwuok Ramogi TV. Machiegni nyinga en George Bati. Jang'wech Rebecca Cheptegei mar piny Uganda mane otiem mach kuome kod jaherane machon owito ngimane ka odhi nyime gi yudo thieth. Cheptegei owito ngimane kaluwore kod adhola kod hinyruok manoyudo e ywaruok manotimore e boma ma Eldoret. Ka oyango tho mare, jata tije maduong' mar kar thieth ma Moi e boma ma Eldoret Owen Benach owacho ni Cheptegei owito ngimane tok fuonni mage ma iye rem tiyo kaluwore kod hinyruok mar del. Jang'wejno manopiem e ng'wech manotimore Paris dwe mokalo ne ogolo lipot ni owang'e gi jahera mare mane gibedo godo e kinde mokalo. Owito ngimane tok apisas mag ng'wech kotelnegi kod Peter Tum olo chik mondo dare nyaka e boma ma Nairobi ne thieth manimba. Achechno bende dhi nyime kod yudo thieth kaluwore kod hinyruok marach manoyudo. Cardiovascular failure. So most of our systems actually failed following the burns. Yeah. So it was multi-organ failure. Yes, the damage had already occurred by the time she was coming in. So we supported the organs as best as we could, but unfortunately it was beyond what we could do. Huyu kijana imekuwa ni mtu ambayo si mzuri, akiwa akiindainda mtoto. Tumepeleka maneno kwa mapolisi, iliingia kwa DCI, lakini sasa serikali hawakuchukulia kwa haraka ili kumuokoa maisha ya mtoto. Duol mochung' ne tije mag apisas mag obila medo dhiro meto mag osara ne apisas mag obila e kind Sh4,000 nyaka Sh21,000. Duol no chopo e okang' kod dwaro ma kamano kaluwore kod ripot mar raput mane rango tije mag apisa mag obila manotelie kod maneno gai mar doho machon David Maraga. Duol no bende opodho medo lemo apisas maromo 1,189 e kidienje mopogore opogore ka e kindgi oting'o Inspekta Madito 31, Inspekta maromo 88, Sajni Madito 24, Sajni mamoko 68, kaachiel kod Kopro 319 gi Constable 629. Jakom mar duolno Eliud Kinodhia owacho ni duolno okawo okang' ma kamano tok yango kendo kolo i budget to kod gik mamoko ma irango kapok omed apisas lemo. Bende gikwayo jalup Inspekta Jener mondo mi ochung chenro mar med apisas lemo nyaka chop bi wal kendo sidha yanga Inspekta Manyien mar obila. The longest serving police constable will earn a minimum monthly gross salary. This is gross including all allowances of Kenya shilling 50,145 up to a maximum of Kenya shilling 69,640. The accounting officer for the National Police Service has also ensured that as we pay the officers who are serving in the country, also other officers serving in peacekeeping missions like the one we have in Haiti have been paid also equivalent salaries, and also their benefit and allowances for that mission have also been paid. Kausudo ni jatend piny William Ruto opoyo piny China kuom sir mare weche mag dongruok ahinya to weche mag gedo kod siro dongruok ma pachoka. E twak mare romo madhi nyime e pinyno kod jatend piny oyango ni piny China osebedo ka siro weche mag dongruok ok ne piny Kenya kende to kata mana pinje mamoko mag Afrika. Ruto opoyo China e weche gedo mag ndach okolo manyasani kata SGR mosebedo kendo chiro chenro mag wuoth kaachiel kod dhowath ma Lamu ma osenyuolo tije kendo tego chumi ma pachoka. Osingo tiyo kanyakla e kind Kenya kod piny China e tego chumi kod dongruok e weche mag ohala. The strong vision and effective leadership through which His Excellency President Xi Jinping has made unique contributions to the strengthening of cooperation between Africa and China, particularly through the Belt and Road Initiative
and the 4 global initiatives which encompass a broad range of transformative undertakings in development, security, and culture, and for the wide-ranging statement and the 10-point partnership action plan that encompasses China's support for Africa to access concessional resources and credit facilities, and for opening up China's market to those of us in the African continent. Without a doubt, the impact of the programs and projects under BRI is demonstrable, significant, and positive across the African continent, from north to south and from east to west. Jochiw thieth e kaunti ma Nakuru koting'o nurses, apisas mochung'ne ute mag thieth kata clinical officers kaachiel kod jolony e weche mag pimo tuoche obwogo mar dhi ng'anyo kaluwore kod deko mar osachgi mapok ochulgi kuom dweche 2 ka giloso gi jofwambo e boma ma Nakuru. Ginyiso piny owacho mar kaunti ma Nakuru mondo ochulgi osachgi mapiyo, ma ka ok kamano to gidhi rocho chenro mag thieth e ute mag thieth duto mag piny owacho e kaunti no. Bende ginyiso gavana mar kaunti ma Nakuru Susan Kihika mondo ochop singo manomiyo jochiw thieth mar medo gi lemo e rang'iny mag tich. Wake hawana furaha, tunaumia in this county. Kama umefanya kazi, we are not here requesting, we are demanding. We've worked for our salaries na tunahitaji tulipe pesa yetu. Isi ati tunapembereza, we can't work, alafu tunachukuliwa just for granted. Somebody now is being employed on contract, in that they are employed because apparently with permanent and pensionable we will go on strike. That is the fear of our administration, and it's very demeaning. In PGH, those who are permanent and pensionable are only 10. The others are contracts, and they are going every day, every any other time. And you find that we are going out. We are almost retiring. Tutawacha watu wa contract wenye hawajui chochote. Jopuonjre madonjo e mbalariany medo thagore kaluwore kod pek mar chulo omenda mag somo e sama girito moko kuom ng'ur mane gichwalo ne bod machiwo kony mar hola ne jopuonjre mondo owinj ywakgi. Meche mag jopuonjre oro kwayo makamagi kaluwore ni ne oketgi e kidienje kata banda ma ok owinjore kodgi, kendo gikoni gin kod rem mar chopo dwaro mar chudo e kinde mag yudo tiegruok e mbalariany. E mbalariany kod kuonde tiegruok mopogore e pacho kae, jopuonjre madonjo hikgi mokwongo medo molo. Kata sama gidonjo, ler malong'o pod onge e wi pek mar omenda mar somo magin godo. Derrick Okoth en achiel kuom jopuonjre makia ni somo mare e higini 4 dhi chalo nade. Obiro e mbalariany ma Kisii mondo chaka. Ochopo kae kende kowacho ni wuongi ne ok nyal chulo tiko mar bas ne ji 2. Koro chune mondo orwakre owuon e mbalariany kopogore gi jopuonjre mamoko mobiro kod jonyuol kata joritgi. Owacho ni piny owacho okete e band mar 4, manyiso ni familia mare nigi nyalo mar chulo ni somo mare, gino manenore ni ok ni kare. I've been placed in a band that I don't know whether my parents will afford that, because if you look at there's no particular job that my parents are doing, because if you could see, I have my mom. My mom is also sick. My dad is just doing this. We call it in our language amal. Tianafanya hapo. Ezra Kipiegon bende kale pek makamae. En bende okete band mar 4 kowacho ni familia mare onge kod nyalo mar yudo menda mar chwalo sombe. Naona hiyo ni iko juu sana. Kwa sababu familia yetu iko chini, kwa mzae ana kazi. Familia mag jopuonjre ariyogi gin mana moko kuom miche mag jogo mayuak ne piny owacho ketogi e band moko winjore kodgi ka migawo mar somo oyawo mbui mar chwalo ng'ur. Over 12,000, slightly over. Okay. But as Ndegwa would tell you, some of the students had not provided the right information, and they were served immediately. Jopuonjre ariyogi wacho ni gisechwalo ng'ur margi kendo girito ka gigeno ni ibiro ketgi e band mowinjore kod chalgi. I think this issue of appealing, they should take it into a serious notice, because
most of the students, not me only, there are several students, they are just complaining of the same thing. Kata bed ni mbalarianya medo rwako jopuonjre e kinde momenda poko chwalnegi. Jopuonjre pod ntiere mudho ewi kaka gibiro dak nyaka giyudo omenda go mapoko ng'ere ni bo chwalnegi karango. Kwa sasa shida ni ile tu hatujajua feedback kuhusu maneno ya help. Moko kuom jopuonj sekondari kaunti ma Siaya nyiso ich wang' margi gi tend riwruok mar jopuonj mar Kopet kuom lando chungo ng'anyo ma osebedo kadhi mbele kuom juma gi bathe. Kotel kod jagoro mar Kopet bade ma Siaya Sam Opondo. Jopuonj go wacho ni ok giyie giyo mane telo mamalo mar Kopet otieko godo ng'anyono. Opondo bende ma en jakom kata en jakanyo mar Kopet e duol margi maduong' mar Governing Council wacho ni kata kaka gin ne giromo mana gi weche mag chungo ng'anyo e mbui to kode weche manyien. We were disappointed with the manner in which the strike ended. None of us had any idea whatsoever that the strike was going to come to an end. We, as the teachers of Siaya, having had a very successful demonstration in Bondo, where we mobilized over 700 teachers, we were in the process of planning an even bigger demonstration for the people and the teachers of Siaya, so that the Teacher Service Commission and the government of Kenya could listen to us. Unfortunately, come the evening, we got it from social media and even televisions and over the radio that the strike had been called off. This came as a surprise. The teachers of Siaya, I want to say, are disappointed. At the same time, I wish to state that as National Governing Council, we had given the National Executive Board leeway to negotiate with the Teacher Service Commission with a view to ending the strike. We had even told them to explore possibilities of alternative dispute resolution. Otherwise, I wish to state as members of the National Governing Council, we are in total support of the National Executive Board led by the Chairman, Omboko Milemba, and the Secretary General, Brother Akelo Misori. We do, however, wish to state that in future, all the protocols that run union activities insofar as calling off industrial action is concerned should be followed. Bang' rochruok mag weche ohala e dho wath madunga e kaunti ma Kisumu kaluwore kod ng'ok mar nam lolo jo ohala e dho wadhno, koro chako bedo gi mor kaluwore ni chenro mag ohala chako chier bang' nam lolo dok e wang'e. Rochruok ma kamano giwacho ni ne okelo lal kendo riembo thoth welo ka moko kuom jo ohala bende e dho wadhno ne odar kendo kelo lal mar thuolo mag tije ne jogo mane yudo tije kuno. Kata kamano gimor gi e kindeni ka giwacho ni kwan mag welo koro dhi nyime ka medore kendo chenro mag weche mag ohala e dho wadhno medo nyago olemo. Gin gi geno ni weche mag limbe biro medo jiwore e alworano mar nam lolo ahinya to e dho wath madunga kaluwore gi chal masani mar kor lwasi e alworano. Aseloko rech higni 29 ka loko rech, lakini wang'ni to pi nopogo nam mokelo pi mo ma green cha ma kiketo rech to rech kethore dakika achiel. Ma kidhi uso ni ng'ato rech to wacho ni rech okethore, to rech to biro ka ngima, to pi ma green ema ne ketho rech. Wanyalo nyiso welo ni pi mane green cha ema ne ketho chiemo, emomiyo chiemo ne biro karach, to sani to rech biro ka ngima. Diera makende Dunga Beach ka ohala ne rach, kendo wan kaka joma savo welo wabedo gi hinyruok niwach welo noluor biro ka lure gi pi nopong' maonge kuma ne ginyalo luwo, kendo sani wayudo welo mopogore opogore, wayudo welo moa Mombasa, Nairobi. Sani koro en surprise ne ng'ata ng'ata ka gibiro to gineno ka wan gi new look, waseloso gik moko koro dhi mbele, kendo welo wasechako nwang'o biro maber gi buok ka watimo changes ma ne ok gi expect. Omiyo kata jothurwa manyocha nigi toni ati ni pi nam kawo kare, nam kawo kore, wasetimo mwanyalo, Nyasaye bo winjo ywakwa. Japiny Amerika Francis Tiafoe ne ochopo e nus finals mag tuke mag abasidi mag US Open e tielo mar ariyo e thuolo mar higni 3 tok japiny Bulgaria Grigor Dimitrov